adek gi commissioners ariyo mamoko ka penjruok mwa penjore nto gimancha ne gidwaro ni time ang'o nekech Victor ka referee olimi e ot to ndalo 4 gite isedo ka kitugo maber to kiloyo tiwacho ni logi lweti ng'ata achiel to koro referee kata judge madhi ng'ado bura olimi e ot otieno to nyisi ni buchi ni ok adhi ng'ado maber mae gima dwaro nekech jakom osebedo ka kedo ne gimiluongo ni electoral justice to bang'e oseneno ni Afrika ka gi Kenya kama ngima gik moko ok chom tir kae to bang'e jogi dhi wuok momiye gini gima koro watimo sani ni walao bang' dwar mae adieri mantie walao bang' dwar to dwar mwalao ni ng'acha nosekawo diend cha mopogo magipogo nyaka nyembich nyaka kedhna gi gimoro amora jogi sepogo te makoro sani gima koro watimo sani kata gima jakom timo ni joka chiemo to jakom gwe dhoth e joko lorore koro chiemo to koro jakom gwe dhoth to gwe dhoth gi ji bende mane toke mak mana ni joka koro chiemo adieri mantiere ma jopiny nyaka ng'e sani ni William Ruto osebedo president osesidhe osengirore magik mamoko minyalo tim gi te to biro mana sunde lakini ene president mae gima jopiny nyaka ng'e winjo ka giwinjo jopiny penjo to be pod wan gi geno bentiere giminyalo timo wadhi state house karango kata mana nyoro achiel kuom MCAs manyo nitiere kacha morito gweng'no nyongiso jakom ni ngiso ni wadhi state house karango exactly koro gima wapenjore kae ni ka gigi nosebayo jakom nyadi 4 gi te to yudo ni koro jogi obiro sama nja Chebukati obiro e ode ni gik mancha odwaro gi ok awach ni mondo mi nomiye mak mana ni ka ng'acho dok kocha to koro en ker to bende wang'iyo ni jakom cha noten bende gi jok maniluongo ni deep state gi joka te masani koro William penjore to ka koro nja ni in gi jok miluongo ni deep state winjo ka koro jogi banwa wach into in gi joka te tema pod nati mang'o amaki gamen machwadi piny koro sani masebetie ni sani Victor kauringo monde mimbura ine minyiew ringo ne bucha kasti mimbura titem kauringo no kuom bura